ni en koro ni i experiment gik mopogore opogore kalore ni ponono mana kaka ini wacho ni timo course mar hospitality ponono nitiere kaka onego bed ni rwakori e kinde ma koro isetieko mbalariany koro ine tiji moro ma koro wacho ni awe arwakra kama sani ka asechako tich koro kik atim gino ma ponono wanyalo wacho ni en regression ni koro sechego koro iduong' mana kaka Sizel wacho ka ni sechego koko iketori ni dwa rwako achwete koko idwa rwako ragged to sechego ponono ni ng'ongo magigo chalni nokali. Ero kama na inya Joyce. An gima nya wacho ni rwakri ka according to your age. Mane gima nya wacho mondo wageng' gik moko mar ni ng'ato duong' to irwakori ka nyathi. Koro sama pod in e age mara rwakri ka kidwaro. But rwakri in a way that you are comfortable. As much as you are comfortable, mano kore gima mata. Gima mata ni in kaka in iwinjori na desami rwakori kamae. Be in comfortable, be nya dhi kuma ji ng'enye, be nya dhi kuma chalo kamae. But koro an gima dang' awache about rwakruok e mbalariany nyithindo mang'eny yudo ni sami ya dala ukibiro e school iromo gosiepe ma opogore to mondo ifit in yudo ko osiepegi magi jok nitiere ga gimoro ni jo Nairobi gi jo dala koro iromo gi jo Nairobi ti ya dala koro mondo ifit in chuno ni mondo irwakri kaka gimbe girwakore mondo at least ifit in ama jok moko bende rwakore mondo gitem wasebedo ko rwakore ka jo dala ahinya koro wateme rwakruok mar town koro en mana kamano and rwakruok ng'ato depend gi kaka ng'ato define dressing in as much as okadwa bedo e part mar immoral camp but gima ng'eyo ni kaka define rwakruok mane gima mata an anya rwakora kama in nya wacho ni arwakora maber ng'at machielo nya wacho ni arwakora marach koro depend gi personal immorals mane gima nya wacho Mariam ang'o momiyo waneno pogruok e kinde